machiegni. Erokamano ahinya Joyce. Amoso nyikwara Mogajwang' kamoro amora ma gintie okinyi ma kawuono. En kuyo maduong' ahinya ma wan go mokwongo kaka jo-Kenya to ahinya kaka nyikwara Mogajwang', nikech maendi osebedo wuodwa motelonwa e yore mang'eny. En wuoyi ma wasebedo ka wakawo manyadhi ahinya, kendo en wuoyi ma piny mangima ogeno. Omiyo ok en gima yot ka Migosi Raila Amolo Odinga owewa kendo kowewa e yo mowewani. Omiyo wabiro pare gi gik mang'eny. En jagono ma ok apar ni nitiere ng'ato ang'ata e piny Kenya kae ma king'iyo sigande gi yore mag siasa gi kaka otelo n'oganda minyalo wacho ni osekale gigo ma Migosi Raila Amolo Odinga okale. Ka tweyi higni 8, iwuogi me kendo ichak iti gi jagono motweyi, kendo bang'e ine moko ma ok ni kare e yore mag yiero, pod itiyo gi jogi kanyakla. Kendo gima duong' moloyo ni Raila wechege duto te ne okawo piny mar Kenya kendo keto mbele. Omiyo ne en jagono mohero kwe, kendo en jagono ma kinde ka kinde kowuoyo tiwinjo kowacho mana weche mariwo oganda duto. Kendo koyudo kama kweda nitie to ne owuok oko motegno kotemo jiwo oganda ni wariwre uru kanyakla. Omiyo piny Kenya oyudo lal maduong' ahinya. Nane kaka nyalo summarize. Ok en lal mayot nikech ne wan kodi e studio ka higa achiel mokalo ka weche mag Gen Z nomuoch matek. Piny Kenya ne wuo, Raila noriwowa kendo ma odoko konyo president ma kawuono wan gi Kenya moriwore achiel. Tiwacho ni ok en Kenya kende moyudo lal, en piny ngima, en Afrika mangima. Kalure ni wacho ni Raila ne en a pan-Africanism. Kalure kod kata kaka kit riwruok mane ogombo mar mondo mi oket godo pinje mago mag Afrika obed kanyakla. Yiena mar mondo mi arwak Tom Nduku e twak. Tom Nduku, Raila Amolo Odinga, enigma bows out. Lit kachiel kod kuyo okwako piny Kenya kochakore odiochieng' manyoro, kendo wang'e ni en lit ma